dhi maber tije maoko like plumbing, electricals and ang'o giriwero, but mana kisome. Kata kana timo course moro, nyalo dhi medo kendo another course moro, certificate course, imed kanyo. Kaka sani endi an e course, asesomo to an e course asamia. Mano medi mondo kata ka tich moro to in gang'ono advantage, in gi advantage over the others. Koro miyo irang'ano na internet ka tiere very many courses mwatimo online and they give you certificates and kidwa medori kundo inyalo chulo, but very many courses are here for free and they give you certificates, and these are the things makoro pomo mkete CV ni nasomo gima kama. There are very many courses koro gidhi online yoche maber no hala. Not all ok gitrete mantie piny ka nyalo go ohala. Jomoko nitie ma jo ohala, jomoko nitie mok jo ohala. To kidwa go ohala bende tichake nang'o, nyaka ing'e to en ohala mane midwani itim. Kinyalo wacho ni an ng'ane uso lewni odhi maber, wadhi aus lewni. In kichako donjo ni to ok ibi dhi maber. Ng'ane uso gima kamano kodhi maber wadonji. Ohala no bende kitime to nyaka ing'e ni to idwa uso ang'o, iuso e area mane, tiuso jomage misone. Magi to nyaka itim ing'i background check nono to idonje ni to iwang'. Jomoko wacho ni ng'ane uso mana omena dhi maber, ambe wauso omena. In be ng'iane to idwa use kanye to use ne ng'a, to idwa timo nang'o, what are you bringing unique ma kata kele to ji biro we mar ng'ane cha to biro mari o biro kawo mi. Koro ohala go bende nyaka ine, ok idhi adhiya ni dhi ni ichako, hapana. Nyaka ine ni itimo nang'o. Kata ni wachako hotel ji chiemo kabisa, iloso ji chamo ang'o ma ji ohero, en sadi, service en nang'o, gik mang'eny ma nyaka itim, nyaka ine kitimo.